nade jahera mar PENJ LAKTAR kawa wacho ni ngima en mwandu. Chenro ni odiechieng' makawuono isironwa kod CIC Group. Ngima ni en mwandu ni. E kambi mar okumba mar CIC wan gi yie ni okang' mora mora mar ngima ni dwaro thieth makare ne in kaachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth ma inindo e od thieth. Klinik mar mine mapek, thieth mag lak, thieth mag wang', nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mar riti ponono ni yudo masira maonge chudo mora mora manyalo romo omenda mar siling $1,000,000. Ne jowa ma higi oseniang' higni 60 kadhi nyime wantiere kod seniors Mediplan ma mabiro bedo jakori e higni magaheri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama kamoting'o nyaka riti pacho e kind weche mamoko. Ponono ni in jakanyo mar riwruok mar saga kata sako, wantiere kod CIC Cop Care ma anya kwa Ramogi Ajwang' emowinjore ne in kachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te, omiyo kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani. Rit ngima nyithindi kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Gima daher mondo mitim nyakwa Ramogi Ajwang' en kaw simbi mar ong'we yamo kaeto indiko ni medical cover. Ndik ni medical cover kaeto ioro e namba. Kaeto ioronwa e namba ma en 22471. Yena mondo mianuo ndik ni medical cover katere namba mar 22471. E kambi mar CIC en wacho to kod timo. Yena mondo miarwaki e chenro kendo karwako daktari marwa entiere boma ma Kisumo. Obonyiso wani nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage ato bro miyo watwa kwa makawuono. Daktari machiegni e PENJ LAKTAR. Machiegni daktari e PENJ LAKTAR. Machiegni erokamano Ruth. Kaka watimega pile pile bonyiso wa nyingi in wuod kanye, ilonye thiedho tuoche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Aniluonga ni Dr. Bonke Arunga, anaja Migori aya Rongo, sub-county mara Marongo. An sani atiyo Kisumu, an daktari miluongo ni General Doctor, matiende ni aneno tuoche mopogore opogore hospital. Sani atiyo Kisumu e Kisumu Specialist Hospital. Kanyo makibire tinyalo yudo wach weche thieth. Erokamano. Erokamano nya daktari. Daher mondo mi inyiswa ni kawuono diher mondo bwago mbaka kotenore kod chandruok mane kata tuo mane? Kawuono wagoyo mbaka mar tuo mar Kansa mar Kedhno. Nawinjo ni pancreas iluongo ni Kedhno. Waluongo ni pancreatic cancer. Koro kawuono wacho Kansa mar Kedhno. Moro kapok wadonje Kansa mar Kedhno, daktari mulnwa ni Kedhno en fuon mane mar del, tije maduong' en ang'o seche mapok oyudo tuo mora mora aito wadonje twak achiel kachiel. Kedhno en fuon maber ahinya e dend dhano. Entiere e machiegni gi nyimbich kata gi i dhano nikech otimo tije ariyo ma very important. Mokwongo konyowa e tich mar digestion. Matiende ni kise chiemo to nitiere kaka dendi onego olos chiemo no mondo iabsorbe dendi mondo mi teko. Kedhno golo hormones ma konyo chiemo no lokore kamano mondo donje dendi mondo mi teko. Machielo en ni Kedhno be produce hormones moko kaka insulin. Ang'eni thoth ji ose winjo tuo miluongo ni tuo mar sukari kata diabetes. Tuo mar sukari no nitiere hormone ma control blood sugar waluongo ni insulin. Insulin no bedo produced e Kedhno. Kedhno kanyo makelo hormone mar insulin no. Kamano Ruth. Erokamano ya magin tije mopogore opogore, tije madongo duto te, nikech ponono ni insulin ok nyal wuok maber, chandruok dhi bedo kaeto ponono ni chiemo bedo ok nyal regore, en chandruok maduong' mapok nodwaro yudi. Kwakete yo machuok ni Kedhno nyaka watem kaka wanyalo mondo mi warite yo makare. Dwe mar 9 en ga dwe ma bende watimo awareness kata wapuonjo oganda mondo mi oganda ong'e mang'eny kotenore kod tuo mar Kansa mar Kedhno. Emomiyo chenro ni wakelo ni godo odiechieng' makawuono. Daktari moro nyalo nyisowa gimomiyo twagni en twak maber kanyikwa Ramogi Ajwang' ochike itgi? Twakni en twak maber nikech okonyo wa lando wach mar tuo mar Kedhno ni. Nikech tuo mar Kedhno ni, Kansa mar Kedhno en achiel kuom cancers manego ji mapiyo piyo
kaluwore gi kilinganisha gi kansa moko. Koro nikech onego ji mapiyo piyo kamano, research wacho ni 5-year survival, matiende ni jogo manigi tuo mar kansa ng'eny gi tho kapok ochopo higni 5. 5-year survival en about 12%. Koro nikech thoth ji manigi tuo mar kedhno ni, kansa mar kedhno ni, thoth gi nikech githo piyo, watemo lando wach ni mondo wang'iyane ni ang'o ma wanyalo timo mondo jogo manigi tuo mar kedhno, mar kansa mar kedhno kik tho chon, mondo wayudnegi thieth maber. Seche moko be nitiere research madhi mbele, to ing'eyo ni jotelo mantie e sirikal gi nyaka giwinj ka gimoro ilando aming'a eka ginyalo keto pesa mondo research odhi mbele. To seche moko be wang'eyo ni jogo marito jotuo manigi kansa mar kedhno gidwaro information mondo ging'e ka ginyalo konyo jogo manigi tuo ni. Koro ka watimo kaka watimo ni, walando weche tuo mar kedhno, wamiyo ji information, wamiyo jogo marito jotuo, ok jogo kende, wamiyo nyaka jotelo information mondo gimiwa pesa mar research mondo wamed timo research e tuo mar kedhno ni, to kendo wanyalo yudo weche manyalo konyowa mondo wathiedh jogi mapiyo piyo. Erokamano. Ma en kansa ma thothne ok apar kwasewuoyo ahinya, to kata kamano amor ni watimo awareness, amor ni wapuonjo oganda wa mondo ging'e wach mar kansa ni mar kedhno. Wantiere kod kidienje mopogore opogore mag kansa mathoro hinyo oganda pacho ka. Wantiere kod mar thuno, wantiere kod prostate mar joma chuo, wantiere kod mopogore opogore. Tiyudo ka mar kedhno ni iwacho ni en onego ji mapiyo mokalo. Moro inyalo pimonwa mana dakika matin, daktari, gimomiyo ento ok obudh gi ng'ato ma kapono nono donjo e del to higni 5 kaka iwacho nono, mago ndalo matin mokalo, ang'a timore kode? Kansa mar kedhno ni kaka luwore gi research ma wan go e pinywa mar Kenya ni, thoth ji bedo diagnosed modeko. Iyudo ka ng'ato onyisi ni en gi tuo mar kedhno, lakini onyise ka entiere stage 4. Matiende ni tuo ni osemedore mo landore dende, mantie matin minyalo tim. Den tiere kaka wanyalo yudo detection chon, mondo diagnosis otim chon. Apani mano nyalo konyo e yo maduong' mondo wayud kaka wanyalo thiedho jogi. Seche moko tuo mar kedhno ni, kansa mar kedhno, ranyisi mochiwe dendi be luwore gi ranyisi machalo kaka miyudo e tuoche mamoko. Nikech kedhno en e iyi to konyo e yo mar rego chiemo. Seche moko ranyisi mochiwo chal ka ng'ama nigi ranyisi mag tuoche moko mag e yo mar chiemo ni. Seche moko ng'ato nyalo bedo ni en gi ng'ok, seche moko en gi dende malit, iye rame, to nitie tuoche mang'eny ma kelo ranyisi machal kamago. Koro ka idhi e osiptal kata od thieth to ok otimni test maber, kata ok otimni investigation maber, seche moko inyalo thiedhi tuo machielo to kare en mana tuo mar kansa mar kedhno ni. Koro the main challenge en ni diagnosis bedo late. Koro jok moko yudo ka tuo osedhi mbele, moseketho fuoni moko mang'eny mag dendgi, emomiyo koyudgi kamano to ineno ni githo mapiyo piyo kapok higni 5 okalo. Ma en chandruok kata en midhiero mag ranyisi mabiro kaka tuoche mamoko mag rego chiemo e ich, ma bende ka idhi tifwenye kosedeko ma ang' no mi jatuo chandruok mang'eny mokalo. Adwa ni wadonje kidieny ni mar kansa, daktari, pimnwa ni thothne ang'o makeli, to jomage mathoro yude, rawere, joma dongo, koseno kata cross, tiende ni ji duto nyalo yude? Koro kansa mar kedhno ni en kaka kansa mamoko. Matiende ni en abnormal growth of cells. Matiende ni cells mantiere kedhno gichako medore mopogore kaka cells mag dend dhano nego medre. To jogo ma ni at risk e yudo tuo mar kedhno ni, risk factors mag cancers kaka mag kedhno gibedo divided e nyadiriyo. Nitiere moko ma ulongo ni modifiable, matiende ni nitiere giminyalo timo mondo kik yud tuono. Alafu nitiere moko risk factors ma wacho ni non modifiable, matiende ni onge giminyalo timo
ka in gi risk factors go. Koro risk factors ma non modifiable maonge ng'at maonge giminyalo timo en kaka genetics. Wawach ni kantiere ng'ato e anyuola ni manoseyudo kansa machalo kamano, nitiere chance ni imbe in gi genetics machal kamano manyalo keti at risk mondo develop tuo mar kansa no. To moko risk moko mag modifiable matiende ni inyalo timo gimoro en kaka tiyo gi ndawa, smoking cigarettes. Research oseyudo ni mano a single most important risk factors for most cancers, ok mana kansa mar kedhno kende. To machielo kendo ni wang'eyo ni tiyo gi kong'o mang'eny kelo chandruok mar kedhno moluongo ga ni chronic pancreatitis. Koro nitiere research mosewacho ni jogo manigi chronic pancreatitis aming'a keto gi at risk of developing cancer mar kedhno ni. To be wang'eyo ni risk achiel kende ok nyal kelo ni cancer, en cancer mora mora. Kaka cancer biro en ni risk factors gi nyaka gi interact kanyakla. Koro watiende ni ka in gi genetic risk, matiende ni nitiere ng'ato e anyuola ni mosebedo gi cancer, to bende in e ng'atno matiyo gi ndawa, to bende in e ng'atno matiyo gi kong'o aming'a makoro in gi chronic pancreatitis, gigo koluwore kanyakla kamano increase risk ni mar develop cancer mar kedhno kata cancer mora mora kamano. Nikech thothne chenro mar penj laktar Dr. Runga en ga mawapimo ne nyikwara mugi ajwang' gi dhok mayot mokalo maginyalo winjo kendo ginyalo kwanyo piyo piyo. Mori nyalo mulonwa e nyiriri matin kaka ndawa nyalo keto ng'ato e ong'ala mamalo mar yudo kansa ni mar kedhno, nikech en kansa makoro kwa nyalo panjone to nyaka ang' watemane kaka wanyalo bedo kode mabor. Igni 5 kojuki kata koyude kodi to mano ndalo ma inyalo wach ni itemo. Ndawa timo kedhno nade? Otimo fuoni ma kedhno nade momiyo keto ng'ato e kwan mamalo mar yudo kidieny mar kansa? Kati mulnwa kong'o bende mana matin kod ratil mar weight kata obesity. Kamano. Koro ndawa ji tiyo gi ndawa nikech ndawa nigi substance moro miluongo ni nicotine. Nicotine no en addictive, en momiyo ji dwaro tiyo gi ndawa aming'a. Lakini e ndawa kanyo ok en gi nicotine kende, en gi substances moko e iye kanyo ma wawacho ni nyalo kelo kansa. Koro substances mane e ndawa go kopogore gi nicotine ma ji tiyo go for addiction, mago ema kosedhi e fuoni mag dendi giketho fuoni mag dendi, gikelo gimoro miluongo ni inflammation. Koro gigo moko mantiere e ndawa go ok gikel kansa mar kedhno kende, gine risk factors mag cancers mang'eny. Machielo kendo en ni gigo mantiere e ndawa go kata mantiere e kong'o, ka in gi chandruok e fuoni mag dendi, in gi inflammation kata fuoni mag dendi go nigi ohinyore matin, ndawa miyo ok ichang maber kata ok ichang mapiyo. Koro wawacho ni intiere a state of chronic inflammation, nikech nitiere kaka dendwa obedo design ni onyalo temo mondo o heal itself luwore gi kaka idak. Lakini kitiyo gi gigo mahinyo fuoni mag dendi kata chango no ok bed maber, ibedo ka in constantly fuoni mag dendi tuo ok nyal chango. Koro chronic inflammation no mikelo gi gigo mantiere e ndawa, gigo mantiere e gige machielo ma ji tiyo go kaka kong'o gi ema nyalo miyo kedhno kamano kethore mapiyo. Mulno ratil mar dela nikech ngini thothne ji diere ma sani to tinde ji ntiere kod lony matin nikech watimo awareness ere gimomiyo nyaka wang'i ratil mar del kotenre kod kidieny mar kansa mar kedhno. Iwacho ni en achiel kuom gigo manyalo miyo ng'ato yude. Del mang'eny kata mo mang'eny del timo del nade? Koro no wacho ni mane wawacho risk mag kedhno mar kansa mar kedhno, no wacho ni nitiere gigo magin modifiable, matiende ni inyalo timo gimoro. Ratil mar del en achiel kuom gigo manyalo konyo mondo reduce risk mar pancreatic cancer. No wacho ni achiel kuom tije kedhno en kelo insulin. To insulin tije en regulate sukari e dendi. Through that process, and a bit complex Martin, lakini
in gi ratil mang'eny e dendi, nitiere kaka inyalo overwork kedhno ni, inyalo increase action kata production mag cells mane kedhno ma produce hormones ma konyo kaka dendi tiyo gi fats, kaka dendi store sugar, kaka dendi produce energy. Mago te nyalo keti at risk of inflammation of the pancreas kata kedhno kamano. Nyakwara Mogejwang en penj laktar wang'iyo chandruok mar kansa mar kedhno. Mabendi winjo kacha tije ne ariyo madongo en ng'iyo ni chiemo oregore maber e dendi, kopogore kod mano en golo insulin mabende konyo e pimo kata konyo gayo sukari e del. Wayudo kacha ni nitiere gigo manyalo ketio ng'ala manyime kata thuolo mamalo mar yudo kansa ni. Kaponono ni anyuola ni moro ne nitiere kode, intiere kod thuolo mamalo, ok wawacho ni dhi bedo kode, to intiere kod thuolo mamalo. Ponono ni tiyo kod ndawa asasa, kong'o asasa, ratil mar del bende ni malo mokalo, magi keti e atamalo maduong' mokalo mar yudo kidieng'ni mar kansa. Yienwa wakaw yweyo. Ka waduogo to wadhi nyime gi chenro ni, kik idhi mabor kata matin. Cheke sodi. Kawan gi dhoudi ariyo nikech ok wadwa ni lwang'ni wuok oko to donjonwa e greenhouse. Nikech kiketo dhoudi ariyo koro means ni lwang'ni mang'eny ok bi donjoni e greenhouse. Mokwongo kabisa wakale midhiero mar yudo pesticides mobedo certified maber. Kokitimo pruning maber, ibo yudo nitie tuoche moko bende kaka fungal diseases chakre tie plant gi piny kae. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Corrugated gi box profile iyudo gi 396 mita ka mita. Brick tile iyudo gi 456, ka Roman tile to yudore e nengo mar 500 kende. Wakelo ni mwandu kamora mora ei Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 63 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka yoweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Inyalo wacho gimidwaro kata timo gimidwaro. To ino kinyal dak e odni kendo. Omiyo adwa ni mondo iwuog e odni sani, wuogi. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe at 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa *860*419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te.
Machiegni kendo en penj laktar kokale Ramogi TV kachenro ni kelonwa kod CIC Group. Ngimani en mwanduni e kambi mar okumba mar CIC. Wantiere kod yie ni okang' mora mar ngimani dwaro thieth makare ni ina kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwinya marito ngimani kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth ma ininde od thieth. Clinic mar mine mapek, thieth mag lak, thieth mag wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti ponono ni yudo masira maonge chudo mora manyalo romo omenda mar siling $1,000,000. To ne jowa ma higi oseniang' tiende ni higni 60 kadhi nyime wantiere kod Seniors Mediplan ma ema dhi bedo jakori e higni mag aheri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama kamoting'o nyaka riti pacho e kind weche mamoko. Ponono ni in jakanyo mar riwruok mar saga kata sako. CIC Copcare Medical Cover emowinjore kodi kaachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Omiyo kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngima nyithindi, rit ngima odi duto te kod okumba mar thieth mar CIC. Gima daher mondo mitim na nyakwara Ramogi Ajwang' kapok watieko chenro ni en ikaw simbi mar ong'we yamo or ote machuok kitiyo kod wach mar medical cover. Yena mondo mianuo ndik ni medical cover kaitiere namba mar 22471 e kambi mar CIC en wacho to kod timo. Adokir Dr. Runga mabende wagogo mbaka kotenre kod Kansa mar Kedhno. Daktari ni wang'yo kacha gigo maketo ng'ate thuolo mamalo mar yudo kansa ni. Wayudo ni achiel kuom kansas manego ji piyo kata wito ngima dhano piyo higni 5 ka oseyude. Nyiswa ranyisi moko ma ka ng'ato neno to nyalo chichi ni nyaka bedie ni gimoro rach mondo mi kik warit higni 5 mabende ni wachonwa kacha ni kochopo kanyo to kendo koro en wach machielo. Erokamano Ruth. Kaka ne wawacho ni ranyisi mag kansa mar Kedhno nyalo chalo gi ranyisi mag tuoche mamoko machando i dhano. Lakini nitiere ranyisi moko ma ka ineno to winjore mondo idhi e osiptal mapiyo, kaka ka ineno ka wang'i olokore ratong' kata ineno wang' ng'ato olokore ratong', waluongo ni jaundice. Jaundice en achiel kuom ranyisi moko mokwongo ma ng'ato bedogo ka en gi chandruok e yo mar Kedhno. Lakini nitiere tuoche moko ma be nyalo miyi jaundice. Gima temo wacho ni en ni kineno ka ng'ato wang'e lokore maratong' to inyalo tere osiptal kata od thieth mondo otimne tests mondo ng'iyane ni ang'o madhi mbele. Machielo kendo en weight loss, ka ratilo dok piny mapiyo. Nitiere jok moko ma duogo ratil piny nikech gipango, gidwaro lose weight. Lakini ka in gi ratil modok piny, unexplained weight loss, neno ka ne in gi ratil mamalo dwe mokalo, lakini sani ratil odoka piny kata kichiemo maber, ok ine gimomiyo ratil odok piny. Unexplained weight loss kamano en achiel kuom ranyisi manyisowa ni nitiere gimoro madhi mbele kae, onego wanone ane matut wang'e ni ang'o madhi mbele. Tuo mar kansa mar Kedhno ni be seche moko biro gi ranyisi mathoth machal gi tuoche mag i dhano, kaka ng'ok, kaka winjo ka irami, kaka seche moko winjo ka in gi dieo mang'eny. Mago chal gi tuoche machielo mamoko. Emomiyo wacho ni gima chandowa maduong' mogik en ni late diagnosis. Seche moko in gi ranyisi makamago lakini in idhi nyiewo yath over the counter, ithiedhori, ok ine kidhi maber, ichaki temo yath machielo, lakini saa to ema kadho. Matiende ni kichaki biro osiptal bang' dweche mang'eny to koko wayudo ni kare gima nithiedho cha ok en tuo maniparo ni in go, en tuo machielo. Koro ranyisi gi chalore, lakini kineno ka in gi jaundice kata ka wang'i ratong', kata ineno ka ng'ato nigi weight loss ma unexplained or lose kilo mapiyo, kata en gi chandruok mag iye mosebedo kothiedho aming'a to ok one ka lokruok nitie, iye rame, imiye yath rumo, chako duogo kendo gi same symptoms. Gigo nyalo nyisi ni antie gimoro madhi mbele kae mopogore gi gima itemo thiedho no, mondo iyud ane better diagnosis kata better tests manyalo konyo.
Magi mitemo nyiso yo machok daktari ni kaponono ni neno ranyisi gi moko kuom ranyisi gi to en gima siknuore isiknuore temo thiedhe to nuore anwa to ber ka idhi mondo mi iyuda ni thieth makende. Wantiere kod picha maber mokalo manyiso ranyisi go nyakwara moge ajwang e screen mari. Waneno kacha daktari opimono kacha kaponono ni intiere kod ratil malala nyalo bedo ni wito appetite nyalo bedo samoro bende ni diabetes ipo manaka koro ochopo ich makecho ich maremo ng'ok kachiel koda kadiep. Mago gin moko kuom ranyisi ma daktari wacho ni kineno to kikisiki nyiew yath e duka to tem matek mondo mi idhi ir laktar. Ka ng'ato osebiro iri kaka Dr. Runga kata laktar mora mora moyudo ni magi ranyisi mosebedo ga godo, thothne udhi achiel kachiel mondo mutim test kata screening mar kansa ni koso utimo test mamoko nikech ranyisi gi chal kod ranyisi mag tuoche mamoko. Koro Ruth ka ng'ato obiro e osiptal gimoro mwatimo ga mokwongo waluongo ga ni history taking. Wawinjo story mar jatuoni kaluwore ga kosedil gi tuone nikech jotuo ong'eyo ga kaka giwinjo. En mobro nyisi ni ranyisi gi osewinjo e muda maromo kama ema nyalo konyo wang'eyo ni gini osebedo katimore aming'a kata gini osebedo katimore e muda maromo kama ema konyo wang'eyo the line of management mwatiyogo. Lakini nitiere tests moko inyalo gol remo, nitiere tests moko ma specific mang'iyo kaka dendi dhi mbele kata ka in gi chandruok e yo mar kedhno. Nitiere specific tests mwanyalo timo e remo kata kodoko e yo mar picha. Nitie picha moko mwanyalo go e iyo kaka CT scan kaka MRI mago teko go e iyi ka in gi chandruok mar iyi kamano nyalo nyisowa matut e gimoro amora madhi mbele e iyi kanyo. Koro mago kwatimo to nyalo pogonwa chandruok moro amora ma in go, wanyalo ng'e ni kanye mantie chandruok. Mathothne en itime kokalo kuom remo gi picha kamano. Nyakwara Muge Ajwang, iwinjo weche gi kenda geno ni konyori. Lainde wa mag tudruok kwa yaw ga pile nyalo tudori kodwa yor SMS. Namba mar SMS en 33000. Yena mondo medwo kichien kar risk factors kacha ni wang'iyo kacha weche mag ratil mag del, wang'iyo kacha historia mar ng'ato, wang'iyo kacha itiyo kod kong, itiyo kod ndawa. Tiende nitiere kaka lifestyle kata kaka ng'ato dak mabende nyalo changia ng'ato yudo kidieny ni mar kansa. Seche ma pod wadhi nyime kotwagni mulnwa gigo mwanyalo loko kapok wachopo kod ranyisi mag tuoche mopogore opogore ka mondo kik wabed e thuolo mamalo mar yudo kansa ni. Erokamano Ruth kuom penjo no. Kaka nowacho bang'e, nowacho ni one of the single most important risk factors tuo mar kansa mar kedhno ni en cigarette smoking. Koro kaka ji nyalo prevent, the most important thing ma ng'ato nyalo timo en weyo fumo ndawa. Machielo ne wawacho ni tiyo gi alcohol kata kong'o. Jogo matiyo gi kong'o nyalo reduce amount magitiyogo mondo kik giti gi kong'o mang'eny maketho kedhno gi. Nowacho kendo ni ratil maduong' en achiel kuom risk factors. Koro jogo manigi ratil maduong' nyalo temo maber mondo ging'iane yo margi nyalo duoko ratil piny. Wang'eyo ni ratil maduong' most of the time en gigo minyalo timo dala, lakini nitiere jogo manigi tuoche mamiyo ratil mar dendgi medore. Koro ka in gi chandruok mar ratil maduong' e dendi, inyalo biro e od yath kata osiptal mondo wang'ane kaka wanyalo konyi mondo duog piny, nikech ka en malo kamano to medi risk mar kansa. Chiemo maber, balanced diet be nyalo konyo mondo i prevent tuo mar kedhno, tuo mar kansa mar kedhno. Erokamano ahinya Nyakwara Muge Ajwang. Dr. Runga lero na maber ni gigi thothne wanyalo temo timo kapok ochopo kama okelonwa chandruok kaka ratil mar del. Samoro nyalo paro ni ratindi ber to leronwa kacha ni nyaka idhi e osiptal, nyaka idhi e clinic pimni ni ratil mane maber kod dendi. Thothne itimega ka ipimo BMI, atende ni body mass index, gibro ng'iyo ni to bor ni rom nade, ratil mar dendi chal nade, kata gibro nyisi ratil makare ma onego beni bedo godo. Onego beni wang'iyo kaka wachiemo, onego beni wang'iyo gigo mwakete dendwa kong'o kachiel kod ndawa. To ponono daktari ni achiel kuom anyuola ni nitiere kod kansa ni. Ere kaka inyalo timo mondo miduok chien thuolo mari kopogore kod ma inyalo modify gi?
nikech ma to koro ne ringe anyuola daktari. Koro maringe anyuola kamano matiende ni in gi risk factor moya e anyuola. Gino minyalo timo maduong' mogik en frequent check-up. Koro kisenyiso laktar mathiedhi ni in gi risk mar yudo tuoche machal kama, anyuola ni no yudo tuoche machal kama, koro kibiro timo thieth, seche mitimo test, to daktari no order ni test ma very specific manyalo ng'iyo kaka fuoneni go dhi mbele, mondo kantie chandruok mora mora to bedo diagnosed ma piyo piyo. Ne wawacho kar wachako ni one of the things mamiyo tuo mar kansa mar kedhno ni nego ji piyo piyo en late diagnosis, iyude modeko. Koro kiseng'eyo ni in gi risk anyuola kamano, tisenyisowa. Koro ka watimo test to kantiere chandruok mora mora moa detect chon, to wanyalo chako thieth chon, wanyalo timo intervention chon, mondo kantiere shida mora mora to wa prolong life kata wa improve treatment outcome. Ero kama na enya waka uyoyo ka wadugo to wadhi nyime kikidhi mabor kikisud kata matin. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View travel, moments that matter, memories that last. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha nice extra premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni nice. Si nice na Nice Extra Premium. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Jarik ni jamwod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni magboma maduong. Pesa ka pesa nigisigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly
bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. For the violation is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of this order. Duol mochung'ne yiero IBC oyudo jochung' Philip Aroko kod Boyd Were gi ketho mar nyayo tulo kasipul kendo chwado gi fwai mar milion 1 ng'ato ka ng'ato. Those who want to or think or want to break ODM in their fertile imaginations, I'm telling them that those are very, very fertile imaginations. It will never happen in my hands. Ogai mar ODM Oburu Oginga osiemo joma temo pogo duond buch ODM ni tende ok dhi yie ni ODM obarre. There was a day mane security go no kwalo nyanyo e section mare no nen Jumapil. Kano biro mamano no rado lemba kama. Onwoyo mokwongo mar ariyo mar adek mar ang'wen. Johala e chiro ma Kibuye medo golo ywak e wi jakom margi Judith Matengo kata Nyaramba ma giwacho ni osesando gi kendo rocho ohandgi e chirono. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kansa mar Kedhno nyakwara Muge Jwang. Maa en safar kata ma en chenro mabende wayudo kidieny mar kansa mogajore e kaka chiemo regore to ogajore kod insulin mabende control kaka sukari bedo e del. Maponono ni ok watang' to moro inyalo fwenye modeko mana kaka ne Dr. Runga pimonwa cha maketo ng'ate thuolo mamalo mar wito ngimane ko fwenye modeko. Koro pimonwa ni ka intiere kod chandruoge mano pimonwa ka to tema tek mondo mi ichope siptal mondo mi ine laktar. Daktari okang'eyo ni kansa ni titimo ne staging nang'o. Mori nyalo pimonwa e penj laktar makawuono. Koro thoth kansa kitimo ne staging tiende ni kaluwore gi kansa ni ose spread maromo nade e dendi ka kipimo gi kama kansa no oaye. Matiende ni ka kansa no pod entiere e specific organ, kansa mar Kedhno chakore e Kedhno. Kapod entiere e Kedhno kanyo, to mano ema wawache e stage 1. Most cancers kitimo ne staging, stage 1 tiende ni pod entiere mana e fuoni ma ochakore. Koro kansa mar Kedhno stage 1 en kanyo. To kaketo ne jo winjowa e yo mano ginyalo understand maber. Ka stage 1 en fuoni ma ochakore, matiende ni stage 4 ma en stage mogik en ka kansa ni ose spread modhi e fuoni mamoko. Koro kane entie kansa mar Kedhno kochakore e Kedhno to at stage 4 iyude kosedhi e fuoni mamoko kaka chuny, ma en liver, seche moko nyalo kosedhi e fuoni machielo mag nyimbich kata osedhi e fuoni moko kaka e kori, lungs, luongo ni obo, osedhi e fuoni machielo. Koro stage 4 en ka kansa no osedhi e fuoni machielo. And then stage 1 en kapod entiere e fuoni mano chakore. Koro e diere kanyo luwore gi degree of spread. Kose wuok kanyo obire fuoni ma adjacent machiegni gi Kedhno kanyo owacho ni stage 2. Koro kamane kaka wang'iyo staging mag kansa. Maka ng'ato nyisi ni ng'ato nitiere gi stage 4 kansa, mano tiende ni osewuok e fuoni mano chakore to osedhi e fuoni mamoko mag dendi.
Wantiere kod picha manyiso Kedhno. Samoro nyalo paro ni to jogi kawuono wacho wach mane kata gitwake fuon mane mar dela. Akwayo ni mondo mwachak wakelni picha no kamo kelno akela Kedhno no kende kako chal mondo mi inene seche mwadwa ni wang'e ne weche mag thieth. Kinyalo ng'iye maber en kama ineno karatong e screen mari no kamano kanyo e kama entiere e del kae to bende kamane kako chala entiere kod wich entiere kod dende waluongo kacha ni body ka achiel kod tail. Daktari opimonwa kacha ni seche mosewuok kamano chakore modhi e fuoni mamoko inyalo wacho ni entiere stage 1 stage 4 stage 0 nyaka stage 1 pod entiere mana kanyo kae to stage 2 gi 3 daktari opimoni koro osechako landore kendo mako thoth fuoni mag kamano chakore godono. Daktari okang'eyo ni thieth thoro chalo nade kuom ranyisi koyude stage 1 ma bende wacho ni tek yudo mokalo nikech opondo en kidieny mar kansa ma ong'e pondo ahinya. Ponono no yude stage 1 stage 2 stage 3 kata stage 4 thieth chal nade ka ponono ni thieth nyalo bede koyude chon stage 1 stage 2. Okay. Koro Ruth wanyalo wacho ma on a broader scale wach ni kansa inyalo thiedh e yore mopogore opogore. Nitiere moko minyalo timne surgery, nitiere moko ma itiyo gi yath waluongo ni chemotherapy. Kisewinjo chemotherapy mano yedhe mag kansa manego cells mag kansa. Alafu nitiere thieth moro miluongo ni radiotherapy. Radiotherapy en mach moro ma koro itiyo go mondo wang' cells mag kansa go mondo neggi. Koro thieth mopogore opogore go luwore gi stage mar kansa ma intiere go. Koro wach ni ka intiere stage 1 matiende ni kansa mar Kedhno no pod ntiere Kedhno pok odhi e fuoni machielo mag dendi. Koyude mapiyo piyo kata machon inya timni surgery mondo gol mana kama ntiere gi kansa no. Kosegol kanyo inyalo ketie yath mondo teri into stage mwaluongo ni remission. Matiende ni osegol cells mane nitie gi kansa koro imi yath mondo improve outcomes gi. Thieth mar surgery ni chandruok bedo ka tuo ni ose spread odhi e organs moko nikech ok inyal timo surgery mondo igol fuoni machielo mag dend dhano. Mano biro bedo gi chandruok amina. Koro surgery ma seche moko golo tuo no kabisa e stage 1 en very limited ka tuo ose spread mochopo e stages moko kaka stage 3 kata stage 4. Kokalo stage 1 kamano ma koro kwanya timo surgery watiyo gi yath, watiyo gi chemotherapy kata watiyo gi radiotherapy. E kansa mar Kedhno to watiyo gi ariyogo duto. Watiyo gi chemotherapy then ibedo scheduled for radiotherapy. Ariyogo kotigo maber to inya yudo ka tuo ni bedo managed maber kata nyalo bedo gi good outcome. Kedhno kwang'ie daktari en fuoni matin mokalo. Koro ing'eni atemo ng'iyo picha ma wantiere godo ka ma kaponono ni odonjo e del kidwa timne surgery kata kidwa ng'ade oko. Manyiso ni en surgery ma bende nyaka un lakteche utime ka utang' mokalo nikech en fuoni matin kaka wanene no to bende tije ng'eny to bende nitiere kod kidienje mopogore opogore man surgery ma nyaka tim kod lony mamalo ma bende inyalo tim mana koseyud ni en gimoro ma ng'ato ok nyal wacho ni ne watema. Wathoro ga bedo kod gigo kata chandruoge mabiro kotende kod thieth mag kansa. Daktari mulna kaka wanyalo nyiso ogandawa kaka ginyalo tiyo kata kaka ginyalo konyore kaponono ni thieth obiro e yore mopogore opogore. Kuom ranyisi radio kachiel kod chemotherapy biro ga kod side effects mang'eny mokalo, weche mag ng'ok, weche mag diep, weche mag yie wich malwar, weche mag olo mathoth mokalo ne jogo mantiere kod jotuo mantiere kod kansa ni. Ere kaka inyalo jiwogi, kaka inyalo nyisogi mondo mi girit jotuo tok kata seche mag yudo thieth. Erokamano kuom penjono nikech wan kaka dakteche kata kwathiedho tuo to waneno ni nyaka wathiedh ng'atno manigi tuo bende, ok mana thiedho tuo no kende. Nitiere thieth ma dhi mbele kata ka tuo ose thiedhi. Koro side effects mag thieth ng'eny. Yath duto nigi side effect. Koro kata chemotherapy be nigi side effect. Kaka isewache no nitiere side effect kaka ng'ok, seche moko ji diewo, seche moko yier wi lwar,
Koro mano nyalo miyo ng'atno man gi tuo mar kansa no winj marach, lakini watemo mondo wa explain gima dhi mbele mondo ging'e ni mae en side effect mar yath mitiyogo thiedho kansa mar kedhno. Lakini nitiere yedhe moko maduoko side effects go piny, matiende ni ka ng'ok kaka ranyisi mar ng'ok, nitiere yedhe moko maduoko ng'ok piny kata magayo ng'ok mondo kik iwinj kidwaro dhi ng'ok kisetiyo gi yedhego. Nitiere yedhe moko ma itiyogo mondo okony duoko rem piny, nikech seche moko kitimo radiotherapy to inyalo bedo gi rem, koro watemo matek mondo wami yedhe moko maduoko rem piny. Gima temo nyiso jowinjowa ni side effects mathoth maluwore gi tiyo gi chemotherapy, nitiere yedhe moko ma inyalo mi mondo ogagi kata oduokgi piny mondo kiki iwinj marach kitiyo gi yedhego. Parnegiuru kata ging'eyo en tijwa kaka penj laktar mar tiyo kanyakla kod lakteche mantiere kod lony mondo miwa hingi kendo mondo miwa nyisi ni onego bed ni wang'eyo, watema awareness mondo mi wang'e. Emomiyo wawacho kata ni wapar negi kata ging'eyo. Daktari adwani mondo wadhi mapiyo piyo e ranyisi ma ka ng'ato oneno to nyalo chich ni onyalo bedo kod kansa mar kedhno. Kanyalo paro moko kuom mane wacho en olo ma kinde ka kinde, ng'ok kaachiel kod diep, ich maremo, wang' molokore ratong', mano en ranyisi monego bed ni oganda tang'ne. Ni wachonwa kacha ni samoro en type 2 diabetes kata tuo mar sukari ma samoro ng'ato ne onge godo to po mana ka entiere godo. Daktari, mage kendo ma awe oko kwa paro negi kata ging'eyo kamano? Debed maber kwa paro ne ji en ni ka ineno ka in gi ranyisi moro amora e dendi to isebedo kithiedhe aming'a to kiyud lokruok, onge tiende tiyo gi yath machal gi mane isebedo kitiyogo to ok ine lokruok. Ka ok ine lokruok e ranyisi mantiere dendi to dhiya osiptal inyis daktari ni isebedo kiwinjo kama, to isetiyo gi yedhe machalo kama mondo gilok pachgi kata gilok test magitimoni. Nikech seche moko inyalo bedo kithiedho ranyisi to ok ithiedh the underlying disease, ok ithiedh gino. Mano ema miyo thoth ji manigi kansa mar kedhno iyudo ka gin late e stage 3 and stage 4. Koro gino monego stress sana e chenro ma kawuono ni en ni ka iwinjo ka in gi ranyisi to isebedo kitiyo gi yath to ok ine ka nitie lokruok, inyalo loko daktari, matiende ni second opinion, kata inyalo loko osiptal moro amora mondo ine ka iyudo thieth maber kata iyudo test maber. Erokamano ahinya Dr. Runga. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Kinyalo chiwo namba mar simu, bende wanyalo duoko erokamano makende? Erokamano Ruth. Kinyalo kidwaro tudri koda tinyalo yuda e namba simu 0729 260 501. To kidwani mondo wawuo tinyalo biro Kisumu Specialist Hospital, wantiere Kisumu Kakamega Road, machiegni gi Grand Royal Suites Hotel. Mano ni Riat kucho. Erokamano ahinya Daktari Amor, kendo aduoko ni erokamano mathoth. Ageno ni odiochieng' machielo kwa chako wagweli e chenro mar penj laktar ibiro biro wagoye mbaka gi nyikwara Mogi Ajwang' mondo mirieko mang'eny ma intiere godo ni ipogne nyikwara Mogi Ajwang' mondo wabed kod ngima makare, nikech chenro ni wawacho ni ngima en mwandu. Erokamano Daktari. Iwinjo kaka daktari olero wach erokamano ahinya. Iwinjo kaka daktari owacho wach mar sik dhi nyiewo yath e od yath nyaka koro wawerego. Ka intiere kod chandruok, ka ituo, tem matek mondo mi dhi e osiptal, tim ni nonro makende, tim pim madwarore mondo yud kaka inyalo thiedhi e seche ma owinjore. Chenro ni sironwa kod CIC. Aduoko ne daktari marwa erokamano, kaachiel kod jogo mochung' ne taya, duol kod ler mar studio. Ne director na Bob Wafula, ne producer na Pape Choko, erokamano mathoth. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni, wamed mana kete kan nikech wapuonjore maber kaka wanyalo bedo kod ngima. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo, oriti uru masani.